Wane Lolwe TV chenro en Osemoke wadong kod ndalo maromo 180 to kod auchiel to wadhi debe tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022 to kod 22. Yes, 2022. This is the year of the Lord. The only year kumaji kwale muma mumadi. Kalo se wach kwala muma. That was a smart thief. Ma woda bandu ilongo ni Augustine Wanyonyi. Jaiga pradek gi Mano mupukusu. Pradek gangwen. Yes. Okwala muma mamuma chiel is worth shillings 2,100. No kokwalo. Mumbe Okao muma maonge rusa. Iwinjo. Koro penjare. Yes. Kamo kwale muma kata kiro wacho no kao ni muma kwale muma kao. Mano Biblos wach Nyasaye. Yes. The best book in the world. Odhi okao muma e altar e cathedral. Okwale mumbe ariyo. Yes. Okachiel ariyo. Nengo mag muma ariyo gi is 2,100 e muma ka muma to gin mumbe ariyo. Mano kwale muma ma worth pesa di? 4,000 and something. 4,200. Yes. 4,400 kod 100. Penye maduong' mokwongo. Okwalo koso kao? Okao maonge rusa. Iwinjo. Okay, okao maonge rusa. Jakuo mokwalo muma? Gospel no miwa nono. Wach Nyasaye omiwa nono. Omiyo no gobe nuwa preach. John 3:16. Koro ngamo Bible says, love your neighbors, you love yourself. Okay. Koro ngamo kwalo muma. Gi ngama ne dwa dere. Iri ngamo nego mi kum mager. Ngama ne dwa dere. Nikech wacho ni no kadwa dera midhiero makale kama dake mukuru kwa njenga. I only needed a Bible. Muma kene madwaro mondo atimo ngowa. Ang'e wach maber wach mar Jehova Nyasaye. Mano ngama riek. Oriek nango? Obro spread the word. In short okwalo waru. Ano kaneno in fact Nyasaye nego muone immediately. Nikech okwalo good news. Spread the word. Odhi nyiso dhako. Ya, tusomeko po kitabu leo. Sani pesa benge. Sani pesa ngen. Osemoke. Kendoliel. Ano modi makoyo. MC Jakakamega Spandito e safu goto ngis. Dubai. Koro wuoda bandu. Dubai udhiga manyango Dubai. Jalup jatend piny owacho Laktar William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Yes. Mano wuod Sugoi. With his entourage. Gi entourage ne moting'o Oscar. Mheshimiwa. Yes. Oscar. Bende Kipchirchir. Sudi. Odonjo Dubai mono tunaenda penguni. Odonjo Dubai mobuok. Ang'o motero gi Dubai mokwongo? No, Dubai. Penjo se penjore mang'eny. Nyama choma. Bikiaka kim uso ga Dubai. Apenji. Gidhi chamo nyama choma Dubai. Yes, it's called Dubai. But now, are we empowering the hustler cause what they empower Warabu? No, we can. Hustlers. We can empower hustlers. Mwalo kato nyama choma benya kwa chama. Besi chamo nyama choma ma South Africa. Ringi zebra. Hiyo. Negitema tema. Gidhi chamo zebra kanyo. Gineno Moses Kuria. Okay, korero. Baba be osewuok. Korero. Modhi Dubai kendo. Babe bero se Ethiopia modhi Dubai kendo. Manyo funding. Hustler no dhi Dubai. Yes. To we ot ka wang' chien ka. Ma DVD gwere ka gi Johnson Sakaja gi Bishop Margaret Wanjiru. Why? Bwana Yesu asifiwe. Udwa ketho gini nango? And I can tell you. While Dr. William Samoei Kipchirchir Ruto was away in Dubai. Owe ot kaliel. Nyithindo ne dondore. Wa muchoma bomoke koni. Otuoni ikwayo gi shillings million adi? 25 million. For what? Mano mar chama. Iwinjo. For what? Nomination be wagolo list. To list no favor hustler. Mama mboga kuchulo pesa. Iwinjo. Kiwe bod mama mboga. Dong ilongo ni Kwisha Kenya Lands ka. Awinyo ntini ilongo nango. Kenya Kwanza. Awinyo nundu bati ise ni Kwisha Kwanza Alliance. Bende ulongo mama DVD ninga. Nija boda kusema mama mboga. No. Mana yadi. Nyakuluoru wuod Muramba. Nyangula eja boda. Madivito mama mboga. Kinyo kitech mama mudamba. Okine ko chal mama mboga. To gimudhi the elections nominations UDA are going to be the worst. The worst now. Very gi mar chama. War ODM is intact. Apenji. Consensus. Direct nomination. Party members. Isechulo membership. Era kama ruadu. Koro okay, mar Kwisha Kenya kinilo ni Kwisha Kenya Lands, yes. Kenya Kwanza Lands. Odibedo marach nikech ama. Odibedo matek because there are more candidates. Kila ngato dware. At least one ODM consensus. But gimang'eyo. Bing'eni king'eyo kidwaro political season ma joma nigi party dwa lose pesa. Yes. Kinde ni. Omiyo ka udo wacho ni okay, kidwa chung presidency kokale uda 1 million. Kidwa chung governor
5 million. 500,000. 500,000, yeah. Kidwa chung senator, 250,000. Yes, mbunge alafu. Kidwa chung mbunge 100,000. Councillor MC. Kain ngama disable? Hey. No. 25,000. Kain disable? Hey. We 25. Hey. Undisabled can actually 25. To youth? Youth to free. Okay. Kuro wuod mudamba gi Moses Maseka Wetangula. Yes. Iluongi ni nga? Iluongi ni boda boda? Mama Mboga. Gozo Mama Mboga. Mother of Kells. Nja nano kagi di Naivasa. Yes. Gego piny. To kuro gima dhiera. Duonde kendo onge godo monyalo wacho godo. Manonga. Wetangula. Ma DVD. No. Iwinjo. Nyithindi kosepong. Koro moro ka moro chom dhodgi. Gitema. To koro kotame koduoga. Nikao backseat. No. Ineno. Gimoro kotamore ok nyalre king'iyo kit siasa ma DVD go. Ok wawach no kia siasa ndiyo. But king'iyo narrative masano ringo go. Yes. Ok donji. It's not an orator. Ok donji. Otame ok donji. Magi kinde ma Anamis Otieno Kajwang mheshimiwa. Imise nao. Sanido sego pinya kotosa. I mean baba should have food soldiers. Baba Saniko is solo. Koro eno onge go. Nani DVD. Junet gi report podi bado papu pod Juang ne twado gicha ya kotosa. Osemoke anomoni makoyo MC Jakakamega Spadito is safugoto. Bandu Homa Bay County. Moko ngapo kwa Homa Bay County. No. Wawa mano Monday. Mano stock. Kiki donje yuang Homa Bay. Siji wach kijuku, siji kia wach kiango, mago aye. Ango mariwo joluo. Ango mariwo joluo. Gik moko ang'wen mariwo joluo. Achiel. His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga chuma leto kwanyal mako gelweto mano baba. Take. Ariyo. Gor Mahia kogalo serikali yore. Adek. Ajawa ohanga. Ang'wen. Liel. Chiemeliel. Keta. Mara beach. Chode. Ano kawacho. Bio kabiro ko helmet. An kanya onge. Ana penjo. To en gi marking scheme. In gi marking scheme. Nitie. Evidence be nitie. Koro. Ko dio mabe. Siasa no dwa keto malainya kendo no dwa ngawe maliet pa o mabe chwaka. In fact, a county is Makaluo. Homa Bay. Oh no, Homa Bay. No. Gimudu ati mogo Homa Bay. No. Wala. Apenji. Article 97 mara katiba wacho nango. Wacho kaka wacho kamano. Wacho ni Article 97 mar Kenyan Constitution. Yes. Mani ngena wache gi dual mar Mama Doris Ombara. Dom sidang. Mano the next women rep Kisumu County. Nyalodia. Onge pingo. Mama se kaupe. Ai. Article 97 mar katiba mar piny Kenya. Yes. No chuogo lemo kata thuolo mar bedo kod lemo mar women representative. Woman rep. Ok dhako rep. Bengeni onge ga women rep. Onge ango? It's supposed to be woman rep. Woman rep. Koro chade gi dhako rep. Koso? Dhako rep en mago pap. Iwinjo. Okay. Woman rep. Yes. Dhako rep. Nyako rep. Terms adi? Slay queen rep. Benitie. Slay queen beranjo kanyo. Go Homa Bay, go Kisumu, Black Pearl, the place. Koro. Siasa ma Homa Bay. Yes. Udwa ngawe ahinya. Moloto na joma mine bende dwa chung e lemo mar woman rep. Kata dhako rep. Gidoluo lo. Gin be olap dog indong koso. Olap dog yok ndong. Milumb gini malo. Kombe mag siasa ge. Koro nyulo kiangul moro bende udwa makodhoga mo. Odwa makodhoga nono. Kendo ma ok magiok dhok minego bende wuok Homa Bay. No. Ingeni Homa Bay monyalo wacho ni the cradle. You know the term. Cradle. Cradle of ODM politics. Cradle. Mar Gor Mahia. Yes. Gor Mahia mano chuny luo. Cradle of chuny luo. Kendo mana ndhiwa. Yes. Mano korgi
ojode sirkal. Inind gi kwe. Mheshimiwa Owino, word chief. Word chief. Walter Owino. Walter Owino. Cradle. Ilongo ni Peter Owino. Cradle of Magwanga. Cradle Ndewa. Bedonjo Okay, Omabe. Cradle Magwanga. Cradle of Wanga. Idhika to gino. Mano incoming governor. Koro. What is the definition of a woman? Ko penji. Mano koro penji simple question. A woman is nini? A woman is a dako. A woman is a dako. Onyako? Anyako is masilili. It's okay. Yes. Whichever way you look at it. Jomongeo wach mar dako. Kose nyuoli nyako kata kose nyuoli wuoi ba wuod dhako. Ko nyuoli nyako manyar dhako. Yes. Kisechope kindigni 18 kichomo higni 21. Mani ngini kori dhako maselele. Yes. Mano helu. Helu. Kani ngini kori pichi ni selele rieny. Bas. Ichako ngeya wuoi, ichako nge chuo. Upon. Yes. Mano qualify bedo dhako. Katiba oyiene ng'ama nie kindigni 18, 21 kadhi mbele chung kaka woman rep kata dhako rep anywhere in this country. Jaod ojode sirkal giluor makende. Mano mama Mary Ojode. Ne in gi point. To kaki kete dhok mitiyogo gi timing. Yes. It trend mawuololo. He said trend for the whole week. I support Mama Mary Ojode. Okwanyali. He support Mama Mary Ojode. Show us. Iwinjo ibezi nyiswa jaodi. Apenji. Yo ute ni. Iwinjo okinya keta kandiwa tu. Sora penji. Yes. Angomi udwa dimin joma mine gi joma chuo. Onge ngamose dimin ngato. We are saying ni women are the own enemies. But gimate mwacho ka ene oyo. Ni mine ejo asigi giwegi. Yes. Kitiyo gi example mar Mama Mary Ojode sirkal. Sani nitie jomoko mahaya. Okay. Dituo for hire. Nyako jehigni 18 odonje dhako. Poko kendi. Odwa chung. Yes. Poko kendi. Oritango. Those are stages in life. Man ngato ni unyuol iwinjo. Okawuoni okinya keta. Hakimi I'm a women rep, I'm buying for that. Koro slogan manyien en ni siem no chuori. Siem no jater iwinjo. Siem no mari. No. Mapek nyaka Mary. Apenji. Koro king'ama dhako mijegni 18, 19, 20, kadhi mbele tionge chuori. Haya. Joboda dong. You can hire dichuo. Boda nitie bwana. Imiye doa di 500 per day uchulo go loan. Aye. Omiyo. In fact. Kuom wacho gima kamano. Yes. Omedo opponents ge. Miliej. Mama she has a point. Makuchi kadi bejo ma bidhi ni nyami kuchi. Times 2. An gi jawo. Iwane kura deriyo. Tak. Nikech wacho ni siem no chuori. Show us. Indi dongin chuor ng'ato. Bedo gi husband. No. Okay, bedo gi husband does not qualify you to be a woman. Bana iwinjo. Indi dongin gi. So korere makosa. Angomyo ento chuore no senindo. Iwinjo. Chuore no senindo. Yes. Kore ndako siem no chuore. Dongo entie. No senindo. Mary Ojode. Nying cha dongo. Dako serucho nying cha. Uru mama pole. Mama kao mabi. Osemoke. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spandito safu goto. Is there a likelihood ni Kalonzo nyalo bedo running mate mar baba? Mokwongo kiwuoye siasa mar One Kenya Alliance. Yes, ok One Kano Alliance. One Kenya Alliance rang'iny ma nyaka sani koro gigoye siasa. In fact gitemo chiero lek margi e siasa ma higanie mar 2022 ber mokalo. Yes. Ineno kokelo Mama Martha Wangari Karua ochok wange dongo nyar Nyandarua. Koso nyar Kirinyaga. Iron Lady. Odo kama pok wiyo wil gi wachne. Yes. Gima notimonwa higa mar 2007. We walk be will godo Mama Martha Wangari Karua. Sani sebedo dayo. Wanyalo miluor makuri. It's okay. Dayo. Martha Karua and dayo. And jahigni 60 dadi. Chuor ng'ato monge ni dach ng'ato. Apenji. Koro kwa ng'igi mano nyuole. Mar baba mama no achago. Baba is still active. Ito gani diketo gini. Kanya unge. Koro Martha Wangari Karua. Yes. Sani kone ne oka.
Cyrus Jirongo. Loni shikala kwa gilo Jirongo. Mano wuodo lugarika. Oka. Yes. Kama mora gidiro Jimmy Wanjigi oko. Omora matek. Wanjigi who is Wanjigi? Apenji. Nyako duok sword bwana. Nyocho paro ni kuom wuoyo marach kuom baba kata oringo dhi oka no paro ni wuod Sukuri. Yes. Wuod Kitui County. Ni nyalo accommodate ogore Rwanda. Odhi e Twitter. Ni for the sake of this country. Yes. I would rather support Stephen Kalonzo Musyoka in their unity. With in Azimio. I want to appeal to my brother Jimmy Wanjigi. Yeah. This on a very serious note. Kindly. Igolo Kisumu te monchi kane bosa no. He address go Wanjigi. Mano is a lost cause. A lost cause. Mano we keto Kisongo. Ne wani penye madumi penjo. Ni one Kenya Alliance card. They address Wanjigi. Wanjigi, kindly give us back the sword. We'll forgive you. Sword money. Yes. One sword no gold. Apenji. Wanjigi unge sword. No, Wanjigi nigi sword. Gimanya kungika kajo winjo kata jo neno mag Lolwe TV. Wanjigi unge sword. Angomo mio police. En gitoche kanyo mondo go sword. Angomo mio police ne to dot ginyundo. Opando sword nyako miwa sword obijo kondele omijo kondele sword. Kaka ni marba haya. Oka. Kalonzo Musyoka. Ni penye ni Kalonzo Musyoka nyalo bedo running mate. Marbaba. He has about 800,000 votes to 1 million. 2 million. Yes. Pattern 2 million. Nitiere high likelihood. Mabe kumina no kesa sano chomo niye. Yes. Jo oka gite. Bichomo Asimio te. La umoja. Pod gima kumana time. Magi mono wacho chon. Yes. Emono miyo kata mana wuod Mudamba. Norio koreka ndera. Emano ndira mufuo. Ukinya wacho ni Mudamba dio phone. No. Oloso pesa. Apenji. In kind pesa kisiasa. No kofuo. Timo no timo. Ifata kuot do kiongozi. Yunyo kaka notimore nyoro. The next president of the Republic of Kenya is who? Raila Boro Odinga. Mano brother. Brother Francis Atwoli. Ingeni wanjo union. Ukinya lungo ngato ni ni Oyo. Brother. Oyo. Brother. Janar chailo gorango Oyo. Brother Collins Oyo. In short. Yes. Peter Kenneth Kalonzo Musyoka. King Yogera Chill. Yes. Angoma Peter Kenneth Kilemesa. Aparoni Peter Kenneth should go for Nairobi governor. Then obey deputy is Wanyonyi. Award Giweta. Yes, Kalonzo be running with Marbaba. Mano be key position. For the third time. Yes. Or deserve. Yes. But biro require gimolingwangeyo ni winjruok makende kod bedo jadieri e siasa. Siasa na about personal interest manake kwacho pile. Yes, gi pesa. Siasa mawang no dwano go kaka jo oka ka achiel koda jo Azimio la Umoja. En ni ungima tut dwat japiny ka achiel kod chopo singo duto mabende udhi kete kogno. Adwa wuoyo gi dhano, dhanda majaluo. Kunguru dhou. Nitie joma ketho. Nitie joma ketho gini. Otamogi. Joma ketho gigi. Awachi na chiel. Waonge deep state. Iwinjo? Aeuro humano ni bana sani wan gi deep state bwana. Papa sani pek bwana. Iwinjo? Aeuro gino ni watch deep state. Waonge deep state. In a deep state. Ngato no wacho gimoro. Ni nitiere joma ok dhi maber e konyo baba ka. Wuondo baba. The next Nyando MP, the incoming Nyando MP no wacho gino ka en gi mirima kendo gi let mokalo. Robert Alai. Mano mari bwana. Bloga bedang bed mbunge. Apenji. Mano chakrio gi mbunge ni mabiro. Manyando. Odi bloge bunge. Kendo mano bar matek. En mogolo no secrets. Okone nitiere joma ok kony baba kaka radichiel. Okabilungu nyengi. Ungegi. Nyaka koro walok pachwa. Sama koro loch ochomo jokanyanam terni. Nyaka walok pachwa gima wacho gima timo. Udimbru. Gidimbre. Nyaka idimbri ka ukura be. Ayo yoma bana. Chao dako. Ingi mikai. Ingi nyachira to unge kura. Kura yote. Osemoke. Anongodi makoyo. MC Kakamega Spalito safu goto miso. Siasa ma Kisumo. Yes. Mokuongo. The Great Kisumu County. County 042. Yes. Mokuongo. Nyochudho ya uchiro makibuye. Ang'o mancho timore? Yes. Mi wa report. Professor Peter Anyang' His Excellency. Iwinjo? Baba Lopeta. Yes, on his manifesto. Wuona Anyang' Junior. On his manifesto about improving the livelihoods. Iwinjo? And providing better economic spaces. Kumaji nyalo Kizungu. Prof. Kizungu to ng'eny kena mite dho undi.